ionge gi remo kata dweche 6 remo ok chwer kamano koro kineno koro chwer mang'eny to chwer ding'eny mano to nyaka dhi hospital mondo ng'i daktari ni wantiere kod ka chiemo ma ng'ama miyo mapek onego bendi chamo mondo mi obed kod remo morome dende mondo mi o support nyathine mantiere ich mondo mi en bende okonye makata kochopo no dhi konyore odhi nyuol to ok obed kod chandruoge mane wawacho ka kanye mane pod wantiere. Koro ne wasewacho mag madini mag iron gi folate gi vitamin B kato nitie vitamin C. Koro olemo manigi vitamin C machalo machungwa gene mananas gik makamago. Koro chiemo monego be ni ng'iyo ni ichamo chiemo ma balanced. Koro in gi alot, in gi carbohydrate to in gi protein. Nikech kaka wasewacho ni cells mag remo ka nyaka gergi gi protein, ok gergi gi madini kende. Madini imeda mondo mi koro hemoglobin no oting' muya mar oxygen. Lakini kapo ni koro dhudho dwa gero cell no to nyaka ibed gi chiemo e dendi miluongo ni protein mago ring'o gene nyaka ibed ni ichamo kama. Daktari wantiere kod kidienje mag mine mamoko madiere mopek nitiere gik mochamo magalagala kata ma ok gin chiemo ma bende thoth ji wacho ga ni seche mineno ka ng'ama miyo chamo gigo to mano en communication kata en wach ni nyaka beni nitiere gima dende dwaro kuom ranyisi odowa joma mine mapek moko ero muodo odowa moko yudo ni chamo maka moko yudo ni nang'o lo kata od biye kod gik makamago to ng'eny ji wacho ga ni seche ma ng'ama miyo chamo odowa mano nyiso ni gimoro onge dende. Mano tadiera to mang'eny en madini mar iron. Madini mar iron. Koro kineno ni chamo dowa kata logo to nego bani idhi hospital mondo mi yedhe mag iron go. Nikech kichamo dowa gi logo to gin gimedo duoko iron piny. Ka gisedhi e iyi to koro kata iron matin michame chiemo mamoko gi ok nya donje remo maber. Koro konego be daktari makema kakanyo wantiere kod Quinta e simu nikech adwa ni pimno maber. Quinta, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Quinta, penj laktar. Apenja wacho niya. Dhi nyime. An maro kendo related gi anemia madhi mbele ni. Tanen related gi hello. Wawinji? An Quinta maya mabe awacho niya. Dhi nyime. Maro kendo related gi discussion madhi mbele but an ga gi smooth pregnancy. In ga gi? Awacho ni pregnancy na en ga smooth. To kochopo sa nyuol tabedo ga gi complications. Awacho niya. Wawinji? Quinta ntie gi nyathi, mi nyathi chak Quinta. Samoro producer wawinje unyalo nyisowa gima ne Quinta temo penjo mondo mi wayud kaka seche motimo mano nene wang'iyo kacha gik moko kaka odowa. Koro kichamo odowa gi ng'eni kwanza gin gik mochido kaka lo ichamo gi njofni nyadonjo kuomi. Koro njofni no be gin gimadho remo to gimadho madini monego be ni dhi to loso remo no. Kaeto odowa no be kodonje ich to nitie kako kelo chandruok ma koro kichamo chiemo manigi madini kata yath manigi madini mag iron to koro ok nya donje e remo maber. Koro emomiyo wawacho ni mine mapek onego we chamo gik magalagala machalo kaka odowa gi maka gi logo. Dhi hospital mondo mi yath mar madini go. Ayudo penjo mar Quinta. Quinta wacho kacha ni thothne ka en gi ich to ok onyal yuda muoch kaka joma mine moko yudo muoch nyaka muoch ne bed induced kata nyaka chwal kod laktar. Sasa ya modhi konyore nyaka obed induced. Ang'o matimore kuom Quinta emotemo penjo ka to ang'o manyalo bedo ni kelo ne chandruok makama Mano en penjo matek matin nikech ng'eni muoch chakore ga gi nyathi. Nyathi ema kosebedo motegno moikore koseikore enemo chako muoch. Koro ok ni Quinta no ema nigi chandruok. En nyathi monyuolo no. To ok en chandruok moro ma koro wanya wacho ni nyathi no ng'ol kata nitie gimoro marach e dende. En mana ni koro sa ema koro nyabedo ni ochachore matin to ok wadwaga ni mondo gibudha ahinya nikech ka gisebudha ahinya seche moko ng'eni nyathino wawacho ga ni ka en pek maber to en jumbe 40
to ok wadwaga ni mondo gikal ahinya, wanyamiyogi nyaka jumbe 42, lakini ka gisechopo jumbe 42 no,